That is true. William Ruto dwaro higni Victor. 2 mondo fix godo wach unemployment ni. Ina gima pimo ni niya. Yes. Just a minute. Allow me. Allow me. Nitiere gima timre ka ni, Victor. Ing'eyo maber natimo strategy mar politics. Nitie jotelo mang'eny ahinya maseketo e telo. One of the things that you do when you're planning to get to power is to communicate effectively. Very good. Ruto obiro mo promise ji gik moko kaka kata chande. People are only holding him accountable on what he said. And there is no harm. All of us wish him well. Koro, way Kik wawuonde, kik waum wang'e. Way out Way mar- out, way out en niya. Kaka napimo ni cha. Ruto o join Gen Zs. To wach niya, achiko ita winjo gik mowacho. Gimiwinjo moluor Raila Odinga wacho ni conclave ni, it will not work. I can tell you. King'ama ja advisor ma ja adiera to you tell your boss the truth. Conclave will not work. Jogi osedhi e street. Tapimo niya, 2027 wadhi bedo gi three candidates maonge onge winner e round one. To winner madhi koso round one ni nyithindo gi dhi e street. The best solution mondo wa avoid gini endi, Ruto ochik ite ne jopiny. Gima giwacho ni it's simple, it is doable. They want accountability. Nothing else. Kende kende. Ang'o makwaye? We don't wish him bad. Oscar, Imiyo kidi mag Aya, akunga donjo.